Machiegni kendo, gwenge makunde kunyo mula yudore nyalo yudo ber kokale mulago ponono ni sirkal biro yango chik madhi rito yuto mag jokuny mula e bero chenro makamagi. Jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo oyango ni sirkal osechako chenro mar yango okenge madhi neno ni omenda moyudi kokale kunyo mula otigodo e chwalo dongruok e gwenge mikunye mulago. Owalo nomedo yango ni sirkal ni koda chenro machwalo chiemo ne ji mayudo achiedh nade e kelo e kinde koth mar El Nino e kor gwenge mopogore. Makamoro amora mokunye goldi ng'eny pesa dong' e kor gweng' kanyo. Ok ni kembe maoko mag wasunge gi kabinde mamoko ema kunyo goldi to ting'o pesa duto dhigo oko kucha. Uwinja maber? Magi gik wadwa ni watim. Wadwa konyo jopur. Wadwa kelo stima. Uwinja maber? En kendo wich kuot ni pi nika to ni pod pi onge kor gweng' kar kaidi to nam nika eni mon dhi kanye dhi kulo. Wadwa keto last mile connectivity dara ka dala wadwa ni pi obedie. Uwinja maber? President nyocho timo maber ma korka pi kae. Ng'amo keto motelo korka pi Nyanza mangima er ja Nyanza ka. Wuod Luo wuod Kasipul iluongo no Doyo Wedi.